Team mar Kisumu County e joloch tuke mag Inter-Cities Boxing Tournament mane obagi County ma Siaya bang' choko points 26 kilo gi team mawuok e County ma Siaya mane oyudo points 20. Tukegi mane obagi kanisa mar Holy Cross Catholic Church noyo bende timbe mawuok e counties mag Homa Bay kaachiel gi Vihiga mane otieko thuolo mar 3 kod 4 kaluwore. Kanowuoyo e seche mag chiwo mich, director mar riwruok matayo tuke mag adhong pachoka Albert Matito nokwayo tend counties mondo ochiw sir moromo ne timbe mawuok e counties kama en yorno mar chiwo thuolo ne tije mosebedo manok ne jotugo. Joseph Ochieng ma en kocha mar team mawuok Siaya bende okwayo tend county ma Siaya mondo okony timno timo ikruok ne tuke ma higa manyien. Wan gi serikali ma Kisumu, wan gi boxing Kisumu nyaka nene, wachulo nyaka hall mar training. Wan gi boxing ma Siaya ka, kanyal ng'eyo ka nitiere coach ma Siaya, ikoni Siaya government miye pesa moro mana kia, lakini Kisumu kumae, to kod Nairobi kuma nitiere gikony. Wakwayo governors, kata Kenya nini county government mar counties odonjire sports kawach boxing kende ok ber ka tugo kwadhi to wadhi kuom gino konyowa kendo ka tugo norumo kendo wadhi kuom maro no konyowa to tuke ma nyaka higarum gin karibu tuge madhi 10. Koro kaka lendo biro tabro kao kalenda no wago budget tatero ni county marwa governor marwa ma county James Bobo Rengo mondo obione kaka nyalo konyowa. Team